gimodwa timo. To bing'eni kinde duto wanyalo bedo ni waseyo sirikal ni ponono sirikal okawo pacho ganda e kinde ma ponono gidwa kete tema chike mopogore opogore pacho kae. To hie kwayudo ni seche moko jopiny giwegi ema ponono ok nyal bedo ni wuok oko, ponono koluong kata forums mag koro obagi mar mondo mi jopiny okawo pachgi. Jopiny bende kanyo wanyalo wacho ni kinde duto wacho ni seyo gwang' tiseyo gweno kalone ni nyaka wangi gini kuonde te. Ere kaka jopiny bende kinde duto ponono koluong kata public participation kumoro onego bed ni giwuok oko e yo machalo nade mar mondo mi kikal gimoro to bang'e koro kaka jopiny waywak ni kanyo to dhi ataro mar ratiro marwa to hie in kaka japiny emo kiwuok oko mar mondo mi okaw pachi. Mano betie kanyo Joyce, lakini gima timore sani to japiny koro sani osegolo odok e itgi. Japiny koro osepuonj gi ji mang'eny, civil society organizations osepuonjo gi mang'eny kabisa ma sani japiny ong'e ratiro nyaka be giwuok oko. Kik blame sirikal tu to gibro giwuok oko mondo gigol pachgi. Koro sani osepuonjo jopiny giwere gi wach moro, ne nitie wach moro ka chon ka ni ang'o madhi yudo kanyo. Ang'o madhi yudo, adhi bet abeta ang'o madhi yago. Ting'eni ka kiketo paro makamano e pachi to gimoro ibro kadhi to gino ka ok ibedo mamor ok bikonyi bang'e. Koro kik ing'i wach gi midhiago kanyo ni bedi yukna jamna kanyo. Nyaka in idhi gol pachi nikech mae mar maendeleo ngimani ratiro mari. Koro kidhi kanyo wacho kata wach mar yo, wach mar ndara. Iwacho ni karwa ka waneno kutimo kama ndare waneno kuyawo mayot wanyalo bedo maber. Kata koro weche nyalo bedo maber, wanyalo timo ohala, wanyalo dhi osiptal yo makare kamano gima kamano. Koro sani jopiny osepuonj mang'eny kabisa nyaka giwuok oko, kik giblame sirikal ka ok giwuok oko mondo gigol pachgi. Koro mano osebedo ka timore Joyce. Adwa nasoma ne kendo moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalo no okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi ajua ng'anyisi ni in bende kik ibeda inyalo riwri kodwa e twak. To mane timo mana kichwalo ote penjo paro mora mora kokale yorewa mag tudruok okinyi ma kawuono. Mano ote mar Otuoma. Wacho ni ma Otuoma wuode Osani Kabwai.